Wadhi nyime nyaka Ramogi machiegni kendo bang' wuok e yweyo madundo. Jodak mar Ambai sub-county mar Rarieda ne obago ng'anyo mamuol nyaka e doho ma Siaya e kinde winjo bura mamieno kambi kunyo mula mar Amlight gi ketho alwora kod keto ngima ji kamarach. Jodak ywak ni chakre ne kambino chak tijgi mar kunyo mula e gweng'no. Ji mathoth osewito ngimagi, to kata kamano onge chudo moro amora mosechiwne anyuola mag joma osewito jogegi. Gimedo ni tije kambino ketho alwora kendo keto ngima jodak makono kama ok ber. Jang'ad bura Ann Yatich ochiko ni burano ibiro winj chakre tarik 13 dwe mar abich mar higani. Wanyalo yudo yo mane kaka mar Rarieda maramba mondo riembgi gia nikech muda matin manjo gibire no muda matin no gisenego jowa mok tin ni ji ang'wen. Koro kwang'eyo ni to wanto kwakoro higa otie kaka higa dhi rumo wadhi konyre nadi. Ne giriemba gi nyithindo, achandra gi nyithindo. Ne giriwre ma ginego chuora ma wuon lobno. Nyaka sani an chuora no kaiko, gisani adak ndori aluoko ni mana ji lewni, koro ka chiem gi nyithindo, eka nyithindo dhi sikul. Koro akwani China, kok nyal chula gi ka iwechena, to gin gi ya mondo giwenwa lokwa thuolo, mondo adoga dhi adage dala. Osebet kawan gi chandruok mopogre opogre. Jo China osenego jogewa moloyo 4 ma otho moiki. Jo China kunyo mwandu gold e lopwa gi thuon. To gold no gigolo ramba to gitero Vihiga, gidhi luoko kuro. Wan to wan kaka wan ni wasekwayo gi mondo gibi wabed piny wawuo, gi miwa haki wato gidagi.